Ya Kogalo oye. Kaka jakom mar Kogalo, Ambrose Rachier, akwayo ni uyie mondo kiny uchop Kasarani seche machon okinyi mondo wapak timwa mawahero, Gor Mahia, Gor Kogalo, Gor majakanyamua. Ung'eyo ni wan gi tugo maduong' kiny waromo gi kaochwa AFC Leopards. Ma eni ok ng'inga kakiluongiga ni Derby cha, ok ng'iga ni ng'ano magocho moloyo ng'ane. En Derby no mitne en wach mar ni en Derby no. Kendo ung'eyo ga kaka wamorga, wamiel kwa dhi kodgi. Ok waduogo ka koro wan ema waloyo. To ma eni timre mana ka ibiro in jabul, ibi gi bul mondo ibigo. Ka in jagor, bi mondo iwer. Kata kok ing'eyo wer, iting' badi iwache ni Kogalo, Gor Mahia, Kogalo, Gor tipe duto yuak ni.